Tim mar adhula mar Bandari ne omako tie AFC Leopards kendo wuok amodhi mar chamo, chando lum 1-1 e tugo mar lig mane otugi e paw tuke ma Mbaraki, Mombasa. Loch ma kama oweyo AFC Leopards kaka namba 2 e chung' mar lig ma pacho ka points 3 tok Gor Mahia. AFC nigi points 37 e seche ma jotelo e lig Gor Mahia nigi points 40 kendo tugo odiochieng' ma kiny Kericho Green Stadium gi Gor Mahia. Unachanjwa ndani na Wadri, kichwa chake kesi. Darius Msaga Mnyambo anaurudisha kule kule ulipotoka, anakataa tena kesi ya kwanza 7 kipindi cha pili, unaletwa ndani huko kwake. Darius Msaga Mnyambo anatafuta mguu wake wa kushoto, inaletwa huku kwake huyo. Darius Msaga Mnyambo anafanyiwa madhambi kwake Masaba tena Kitsao Shoko naye pia aliamini kuweza kujiamini. Shoka Kitsao hayupo mbali na nyumbani Kilifi. Shoka anataka kujaribu mwenyewe mashuti.